Gikone to iro maracharo neno etwak e kind senators kod Od-bura ewi pok mar omenda ne kaontis bang' kweth ariyogo chopo e winjruok mar miyo kaontis bilion 387. Winjruok ma kamano biro bang' jumbe 3 mag gwandruok e kind senators kod Od-bura bang' senators ramo ni kaontis nyaka yud bilion 400 e kinde ma Od-bura to nyocha ne omoko e bilion 380. Jafwambo marwa Ksh387B osebedo kaluwo wachni kendo ma e ripot mare. Sirikal mag kaontis koro nyalo chako chwalo chenro mag dongruok bang' komiti mar thek e kind Od-bura kod senators ewi pok mar omenda ne sirikal mag kaontis chopo e winjruok mar miyo kaontis bilion 387. And we have agreed unequivocally and unanimously that our counties deserve resources, and for that reason we have reinstated the figure that they got the last financial year of 385 billion, and on top of that we have made and provisioned additional resources of Kenya shillings 2 billion to make our counties perform their duties efficiently. Winjruok makamano obiro bang' jo Od-bura kod senators e boja Od-bura ma Kiharu Ndindi Nyoro kod senator ma Mandera Ali Roba lorore e romo mapanda kuom saa achiel mangima. All of us here unequivocally, we all support devolution from the National Assembly to the Senate fully. Our counties might be expecting a lot. Unfortunately, that a lot will be informed by reality, and reality has confined us to making this considered decision. Jokanyo mag komiti no bende owinjore ponono ni sirikal orem choko osuru madwarore ting' makamano ibiro ting'o kod sirikal mamalo. If we have been able to persuade each other that in fact wherever there is a shortfall, the institution or the government with the highest responsibility to bear the highest burden of that shortfall is the national government, that is progress. We want to urge county government that given that we have seen some marginal improvement in on-source revenue, can then some of this on-source revenue be deployed towards development projects. Pok mar bilion 387 kata kamano en piny mar dwaro mar governors kaachiel kod senators mane dwaro bilion 400. Bang' jo Od-bura kod senators keto tenge ywarok margi kendo chopo e winjruok mar miyo counties omenda maromo bilion 385, wenge duto koro ochomo doho kama governors oramo ni kata nade ok gibi weyo omenda mar kongo apeni mong'ere ka road maintenance and fuel levy. Ksh387B, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi.